23 kaunti ma Baringo otelo e keto ler ewi kaka itiyo gi omenda kod mwandu mag counties kokalo kuom ripode ma iketo e mbui kotenre gi chike ma pacho kae. Moyangi gi report ma otisi ni the County Budget Transparency Survey CBTS mabendo yango ni ei counties makaluo kaunti ma Homa Bay moketo ripode manok ataro mar chike ma pacho kaka kaunti no ogolo mana ripode 3 kende ewi ripode 11 mowinjore ochiw e county ka county. Kaka yor neno ni counties ma pacho ka otiyo makare gi omenda kendo otao chenro mageyo makare chike ma pacho ka dwaro mondo mi county ka county okete mbui ler mar kaka itayo chenro mage. Nonro motisi ni the County Budget Transparency Survey CBTS itimo higa ka higa ewi ripode go marango kaka counties ochoko osuru, omenda ma counties otiyo godo, nywako pacho ganda e chenro ma counties, chenro mag dongruok e kin mamoko. E ripod no mar higa mar 2023 County ma Baringo ema otele chiwo ler ewi kaka osebedi kaitae bang' keto e mbui ripode 10 madwarore kendo mamiyo gi points 69 kapimo gi points 57 mane giyudo e higa mar 2022. Kata kamano, County ma Baringo okochiwo ler kendo okoketa yanga budget mar jopiny motesi ni citizen budget. County no bende oketo nonro manok ewi kaka nopodhi omenda mag counties go kapok otigo. Nondo no yango ni County ma Baringo winjore oket ler ewi kaka ipodho omenda mag counties kapok otigodo kendo oketie tim paro ma igolo gi oganda ewi tiyo gi mwandu mag county. E counties makaluo, e higa mar 2023, County ma Siaya ne ochapo ripode 11 ma chik dwaro kama miyo county no points 51 ewi 100 ka ipimo gi higa mar 2022 mane giketo ripode 4 kende mbui machiwo ler ewi kaka itao chenro mag county no. Kata kamano, County ma Siaya ne oketo ler ewi budget mar jopiny motesi ni citizen budget ka bende ne oketo ler ewi kaka nochoki kendo otigi omenda mag county no kuom dweche 6 e higa mar 2023. Bende no nyiso ni County ma Siaya okochiwo ler ewi moko kuom jotije mag county no. Dwaro koro nitiere mar County ma Siaya keto ler ewi nywako pacho ganda e county no e chenro mage. County ma Kisumu ogolo ripode 5 ewi ripode 11 ma chik dwaro ewi kaka itao chenro mag county kama miye points 48 ewi 100. Kata kamano, county no koketo ler ewi budget mar jopiny kendo koketo budget mar county no maitimo bang' dweche 3 kata quarterly budget kaka chik dwaro. County ma Kisumu bende okochiwo ler ewi kaka ochoki kendo otigi osuru ka bende orem chiwo ler ewi nywako pacho ganda e chenro mag county. County ma Migori ochiwo ripode 5 ewi 11 ma chik dwaro kendo oyudo points 48 kama en medruok kaluwore ni e higa mar 2022 onge report moramora mane county no chiwo. Kata kamano, County ma Migori okochiwo ler ewi budget mar jopiny, budget mar tao chenro mag county kata budget ma ichiwo bang' dweche 3 motesi ni quarterly budget implementation report. County no bende okochiwo ler ewi kaka otigi omenda kod ler ewi budget kod chenro mag county. Report no dwaro mondo mi County ma Migori onywak pach jopiny e tao chenro mage. E kind counties makaluo, County ma Homa Bay mochiwo ler matinie mogik ewi kaka itao chenro mag county no bang' keto ripode 3 kende e mbui manyiso kaka itao county no. Nondo no yango ni County ma Homa Bay pok ne ochiwo report mopodhi mar budget mar chenro mage motesi ni approved program based budget ka koro dwaro nitiere mondo mi county no ochiw ler ma kamagi kaluwore gi chike mathurka. Bende dwaro mondo mi County ma Homa Bay ochiw ler ewi kaka ichoko kendo itiyo gi omenda mag county no. Bende owinjo tend county no rid tudruok e kindgi gi jopiny kendo kao pachgi ewi kaka itao chenro mag county no ma Homa Bay.